Erokamano jahera mar Ramogi TV, an gi geno ni riyo makare kendo arwaki e weche manyien mag migago gi e thuoloni e odiechieng' mar tarik 6 dwe mar 2 2025. Wan gi mathoth mwaikoni koa e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Kuom mano, wakuongo wamiyi mago mawamiyo pek. Kwa hali yangu vile naona, heri wapelekwe sababu wao pia wanatutesa. Wametumaliza. Mabosi wetu wa hapa Kenya wameisha. Watu wamebaki ya ufakara. Obila ma Busia omako jolweny ariyo ma Uganda mane temo sando jolupo ma Kenya e nam Lolwe. Duol makedo gi mibadhi EACC omako gavana ma Bomet Hilary Barchok kendo dayo dhoge ewi mibadhi mamiene. Mjumbe tumo mana oversight kaka CDF tiyo to konyis committee mare gi fund manager mare kako nego ti. Onyalo advise gi, onyalo nyiso gi monego tim ni constituency to joge matimo. To in constituency mamoko matin, nitie MPs moko makoro donjore kod weche mag CDF kako nego benitiyo gi pesa. Mane makelo problem. Jod bura onyisi ni mondo we donjore ewi kaka itayo omenda mag NGCDF. Nyakora Mogi arwakini machiegni gi thuolo mar oro ote machok e laini marwa mar ote machok ma en 2-3-600. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Apisa ma Coast Guard e alwora ma Sumba e kar chung' od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia omako apisa ariyo mag jolweny ma Uganda UPDF e dhowath ma Sumba kane gitemo mako jolupo ma Kenya e dhowadhno. Apisago magin Richard Amria kod Michael Musila duto manie rang'iny mag constable no manore gi bunde kido mar AK-47 kendo ne gin gi lep tich kendo noyudo gisemako jolupo ma Kenya e seche ma jolupo mamoko nogo milome ne apisa ma Coast Guard. Okang' ma kamano yudo puoch kod pak koa kuom jolupo ma Kenya manowacho ni gisebedo ka gikalo e sand e lwet apisa ma jolweny ma Uganda ka moko kuomgi bende nogo odiechieng' manyoro ei nam ma giyudo hinyruok magalagala. Wakatuambia tufuate hii njia. Mimi nikafuata hiyo njia mbio kama tunaenda. Ule mwingine akanifikia anasema unataka kutoroka na hizi maboti? Nikamwambia hapana, mtasema tuende Maninga, nikakubali tunaenda Maninga. Sasa yule alitaka kwa ile boti mahali pengine naendesha, akanirudisha kwa boti yao. Akaanza kunipiga. Amenipiga slap 2 na bunduki akanichapa naye nyuma ya bunduki mara 3 hapo kwa kifua. Sasa bila alinichapa nikamuuliza, "Sasa wakati unaniua na umeshakutushika tumekubali tumekosa. Mnatupeleka station na haja gani tena uanze kunipiga?" Sasa mimi kwa hali yangu vile naona, heri wapelekwe sababu wao pia wanatutesa. Wametumaliza. Mabosi wetu wa hapa Kenya wameisha. Watu wamebaki ya ufakara. Jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican e pachoka Archbishop Jackson Ole Sapit owacho ni kanisa no siro okang' mar piny Amerika mar chungo moko kuom kony mane gichwalo e pachoka e kinde mokalo. Kowacho ni jotelo mag pinje Afrika onego chiewe nindo kendo girang yore ma ginyalo dongorego gin giwegi. Koloso e mbalariany ma St. Paul's mantiere Kikuyu, Ole Sapit nowacho ni kony mosebed kichwalo e pachoka e yor omenda osetigodo marach gi jotelo e yore mag mibadhi ka pesago kosebedo ka konyo chenro mosemiyo iorogi. Sapit ne loso e sach nyasi machako ayanga ka tiegruok matimo nonro ma jok mamine ma jodolo mag SK kamano e ka tiegruok mokwongo makamano e Afrika. In the way we manage our public resources and in the way we manage our affairs and take advantage of what already God has given us. We are given a balanced climate. We can grow food and we can satisfy ourselves if we have the right programs. So I think Trump disruption of the rest of the world must be a wake-up call for us to be able to think. Every other economy grew, not in easy times, but when they were faced by a crisis, they think deeper. I think the other big problem to our development agenda is greed, and particularly to us leaders when, we take it away from people, and instead of development, we focus on, collecting for ourselves. We should be reminded that no matter how much we amass, we will leave it behind. Board mochung' ne agulu mar NGCDF mano National Government NCGDF Board koro nyiso jod bura ni mondo wek donjore e tije mitayo kod omenda mag CDF ni mar mano ok en tijgi. Jakom board makamano Lagaluoch wacho ni nitiere apisa mondiki
ma onego ta tije makamago ka jood bura nyalo mana golo paro kod rango kaka omendano tiyo e chenro mag dongruok mopogore. Owacho ni mane momiyo samoro paro wuok mar ketho oko aguch e CDF no, gino masani nitiere e doho mar apil e bura momaki kod od bura, apis attorney general kod board no noloso e skund secondary ma Kanyakwar mayudore Kisumu Central e seche mani chako gedo mag kilese. Kod chikwa mar NG-CDF Act, mjumbe tumo mana oversight kaka CDF tiyo, to konyis committee mare gi fund manager mare kako onego ti. Onyalo advise gi, onyalo nyiso gima onego tim ni constituency, to joge matimo. To in constituencies mamoko matin, nitie MPs moko makoro donjore kod weche mag CDF kako onego beni tiyo gi pesa. Mane makelo problem. Kisumu Central ber. Mokwongo betanga nyisu ni e board mar CDF, pesa mar best practice project okwater kamoro kama pesa tiye marach. It means ni kaluwore kod audit magwa Kisumu Central pesa mag CDF osetiyo maber. And da kwayo wajumbe madonjore kod management mar CDF e constituency maggi. Please, beduru yo matimo oversight, uwene fund manager gi jakom gi secretary umiyo views mag jo piny mu represent to gin ema koro gichano kako onego ti kod pesa. Maka gimoro timore marach to gin ema koro idonjonegi. Adwa wacho ni skundni wachako gi classrooms 7 mwagero ka. Opoge diriyo michulo gi CDF ma Kisumu Central to gi michulo gi board mar CDF ma Nairobi. Wan gi commitment gi CDF ma Nairobi ni wabiro neno ni skundni orumo e dweche 3 mwachiko gi mondo ka nyithindo mani St. Paul's Primary School, St. Paul's Kanyakwar Primary School otieko grade mar 9 to giyudo kama gidhiye. Jodak ma Kipkoibet e kar chung' bura ma Konoin e kaunti ma Bomet mane nigi mahu nobago ng'anyo e ndara ka gikwedo medruok mar tiyo marach gi kuong' ma ok opuodhi kaachiel gi rochruok mar arita. Kaluwore gi jodak ma kono, ji bura osewito ngimagi bang' tiyo gi kuong' ma ok opuodhigo, gino manochuno gi bago ng'anyo ka gisundo e kuonde uso kuong'go mondo mi olorgi gi thuon. Bende ne giseyo tend arita kwe kamoting'o ruodhi kod jolupgi kuom dhengore e tich, ka giwacho ni jonyuo kuong' ma kamago komaki tiweyo thuolo ma ok okawnegi okang' moro amora mar chik. Unaona hapa tuko wa mama tumekuja kulia ni kwa sababu hata kando ya kanisa uwezi ubiri au watu ambao wanakunywa pombe wanaleta disturbances, hakuna kazi unafanya. Kuna shule hapa inaitwa Kipkoibet Primary na hii mambo ya kusema sichui mita ngapi kutoka shule haitachiki kuwa na pa. Tunashangaa ikifika hapa hiyo sheria inakaa wapi? Kwa hivyo tunalilia serikali kupitia administration kuanzia chief kwenda kwa SEC hata DC waangalie hii maneno kwa makini, sababu tumeumia kwa muda mrefu. Ni ile kitu imesumbua raia wa hapo karibu wenye wanapata kelele mingi kutoka hapa, na kuna hata watu wamekufa juu ya pombe hata kwa resafu karibu na maduka haya yako bombe janga yanayochemushwa. Maskari wako, body station iko, chiefs wako, administration wote wako, lakini hatujapata any response from them on way how to hold these issues. Apisi mar jaga budget ma pacho ka oramo ni gibiro medo luwo chik motenore kod wach omenda mag jolo weche mag somo manyaka sani pod oketi e lwet piny owacho mamalo ma ok mano ma 10 counties. Kanodwoko penjo e nyim kamati mar od bura mochung' ne weche mag budget Mombasa, jalup jakom e afisi mar jaga budget Stephen Masha onyiso kamati no ni kopogore kod luwo chik mantiere, gibiro neno ni omenda mag jopiny itiyo godo kaluwore gi kaka chik tiyo. Issuance of bursary is a reserve of the counties, while the courts made a decision just yesterday, the other day, that bursaries are a reserve of the national government. And your office, as the controller of budget, still insists that it is a reserve. And the constitution is also clear that primary, secondary to university
is a national function, the provision for education. So therefore, what is your stand still on this? My concern is about the public debt exceeding the authorized limit, because the Parliament had passed at 55%, and I can see it has risen up to 67%. I would like to understand at whose authority did it pass, and what are the repercussions? Interpretation of Schedule 4 of the Constitution, this function on bursaries is vested particularly for secondary and university education, where largely we apply our bursaries, is a preserve of the national government. It's a function assigned to the national government. And from that, the court ruled in the favor of the petitioners. So there's an option, of course, to appeal. But at the moment, until maybe an appeal is lodged and the court issues a different directions. Weche mamoko en ni lweny pod medo dhi mbele e piny Democratic Republic of Congo bang' jolweny piny mag M23 lando chungo lwenyno mondo mi yud kaka ichiwo kony ne oganda moseyudo midhiero kotenore gi lwenyno. Jalup jawach riwruok mar piny mangima United Nations wacho ni lweny sani otwere nyandwat mar boma ma Kivu e kinde ma kihondko bende goyo oganda e boma ma Bukavu ka kwayo imedo chwalnegi mondo mi gichung lwenyno mar chiwo thuolo mar chwalo kony ne oganda masani ni kod midhiero mar kech kendo gionge gi kuonde mag dak. United Nations wacho ni jolweny ma piny Rwanda omako mafuanda yore ma wuok e boma ma Kivu ka jatend piny ma Malawi Lazarus Chakwera osenyiso jolweny mage mondo ikre wuok Kivu. So far, 2,000 bodies have been collected from the Goma streets in recent days, and 900 bodies remain in the morgues of the Goma hospitals. We do not think that that number would not go up. We expect this number to go up. And there's still many decomposing bodies in certain areas. Kawadhi nyime en ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta wuok tung' moso gi jatend piny DRC Felix Tshisekedi kose kuom bedo ohinga e nyayo twak matieko lweny madhi nyime e imbo ma DRC. Uhuru kokalo kuom jaloso mare Kanzedena ywak ni iduoro chenro matayo twak mar manyo kwe e kind kweth njore mag M23 kod jotelo mag riwruok pinje mag Afrika EAC kosiemo ranyisi mar wuodh jolweny Kenya ma KDF e piny DR Congo. Uhuru okoni yor reso lweny go eko magoma en mana twak ma Nairobi Kenya kod mano ma Luanda Angola kama jotelo neno dwaro ni piny Rwanda kod DRC ogud wigi kanyakla achiel kendo loso mar tieko ywaruok. The facilitator, President Kenyatta, conducted extensive diplomatic engagements, meeting with political, civil, military stakeholders across the region. Key initiatives included multiple targeted discussions with armed groups, including the M23, confidence-building measures with various civil rights and women groups, and the organization of several high-level conferences to resolve tensions and identify pathways to peace. However, in June 2023, as the all-important 4th Intra-Congolese Dialogue Conference was set to take place, political attention in the Democratic Republic of Congo shifted toward the upcoming national elections that are to be held that year, that is 2023, in December. The shift resulted in the slowing down of the Nairobi peace process, and unfortunately at the same time, a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the ICRAF. Obila County ma Migori kotenore kod migawo mar ohala e county no odhi nyime kod apedha ne achudhe mosewuok oko kamanyo omenda maromo Sh10,000 kuom grube 400 maende ne piny owacho ma kaunti ma Migori omiyo omenda maromo $40 maloko ohala e bwo chenro mar Economic Empowerment Program ka giriambo noorgi gi gavana Ochila Yako. Lipot mogol kod apisa maduong' e migawo mar ohala Victor Uya yango na chudhego osechopo e grube 8 maende noyudo omendago maromo Sh100,000
kuom moro ka moro e bwo chenro mar County Economic Empowerment Program ka giriambo noorgi kod gavana ma Migori. Odiochieng' manyoro apisa maduong' e migawo mar ohala e kaunti ma Migori kotenore kod jokanyo e grup mar osiepe mayudore e sub-county ma Uriri ma en achiel kuom grube ma achudhego eko yande nosesundo mondo ornegi omenda ne ondiko dhogi kobila. Nadagi ni pesa ni pudo kagol nyaka ng'e lerne e ofis kuma nyicho wae. Emomiyo kawuono aringo matek mondo mi obi ofis mondo wachek ni to wae ang'o matimore. Pesa ni goli adieri koso kare yudore ni kare gini osetime grube mang'eny. Andhoga giwuotho kamano. Koro manyiso ni gipiem ni to ka jok oseyude to kare gimbe gichak giyude Central Kanyamkago. Ogolonwa pesa mondo wakonyre kaka wa mama. To jokuoge moko osewuok dwano ma mine pesa kendo ma okethne gavana ombulu. Wan ok wabiyie wach machalo kamano. Wach mano to emomiyo nwaring wabiro ka kapok wagolo pesa wa siling 10,000 midwa mondo wang'e ni to idwoke ne gavana dok miye grup machielo kosango. Gavana ma Bomet Hilary Barchok omaki gi duol makedo gi mibadhi EACC e apedha manotimore okinyi ma kawuono. Apedha makamano geto yango adieri e wi seyo matiyo marach gi mbi mar apisi kendo chiwo rak ne kembe motudore kode kotiyo gomenda mag sirikand kaunti. Apisa mag duol makedo gi mibadhi EACC nomonjo apisi kaachiel gi kar dak mar Barchok e kaunti ma Bomet ka gitude gi tiyo arietha gi mwandu ma kaunti no. EACC wacho ni Barchok inono kaluwore gi ketho makamago kendo idhi chwale apisi mar EACC mantiere Nakuru. Higa mokalo kinde mawuok Bomet noluongo EACC mondo non Barchok kaluwore gi lal mar omenda maromo siling bilion 1.5. Umedo neno kendo winjo weche manyien kowuok e Ramogi TV e chenro mar Migago. Wan gi thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Kapok adhi e yweyo, an gi ote mar Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore. Owacho ni onenowa gi jaode Sara Atieno ka gi kod Olo Yanda. Ote machielo aneno Ramogi TV maler kan Migori kapango ma John Ojiwa Ward Kobwai e Homa Bay County. Kaeto machielo bende aneno kamano oro ote ni kadhi e radio. Kata kamano ote no biro kanyaka wapog namba mar radio gi namba mar television. Nyaka Ramogi akaw yweyo machuok. Kik idhi mabor, aduogo gi mamoko. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Mondo Raj gi Karan kik bed gi mor kae, biro chuna ni mondo anakel kushi kae. Please have a seat. Erokamano ahinya. Indulge in that moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka.
your home of discount. Duka, the home of discounts. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama lichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, Yuri. Stop it. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Machigni nyakoro manga juange chenro mar Ngoma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro manga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagiwa sani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio, kod Ann PDG, Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo, jatend piny William Ruto dhi mbele gi go debe ne chenro mar chiwo chanjo ne jamni ma ichano tim gi piny owacho. Chenro mageto neno ni jamni maromo milion 80 oyudo chanjo, kowacho ni chanjo no obiro konyo jiwo ohand ring'o gi chak ahinya to mago ma itero e pinje maoko. Owacho magi e kaunti ma Garissa e limbe mare masani odonjo odiechienge mar adek e nyandwat mar ugwe mar piny Kenya, kama omedo jiwo okang' mare mar muko hinga kod okenge mosebed kikadhe mondo mi oganda makono yudo pande, kowacho ni okengego koro ok bi lu kendo oganda biro yudo pande maonge obadho mora mora. Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize, wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako, yeye hana ng'ombe, wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote, alafu mtu akuja hapa na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates, sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Si hii ng'ombe ni ng'ombe yetu? Si hawa madaktari ni madaktari wetu? Si hii dawa tumetoa hapa Kabete? Sasa Bill Gates anaingilia wapi hapa ndani? Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. So that is why mimi nawashukuru. Nashukuru county government ya hapa Garissa. Riwruogo kine matindo ma bende ong'ere kaka Young Lawyers for Justice osimo wang' sirikal kuom donjore e doho ma pachoka. Riwruogni motelne kod Jane Njeri Maina, ma en jaod bura ma kaunti ma Kirinyaga, yango ni sirikal osebedo ka rem kete tim ng'eto mag doho kaachiel gi bwogo ngima jong'ad buche, gino ma giwacho ni thiro chenro mag doho ma pachoka. Njeri mane twak gi jofwambo e boma ma Nairobi okwedo ndhicho ma pod dhi nyime pachoka, ka koro kwayo doho mondo chung' motegno e kedo gi ne ratich oganda jo Kenya.
Hereby calling on the government of Kenya to respect the doctrine of separation of powers and by extension the independence of the judiciary. Further, we are calling on the judiciary to remain resolute in administration of justice. Abductions and arbitrary arrests. The state's abduction of its citizens, as per the various reports by independent oversight institutions, constitutes crimes against humanity and Article 7 of the Rome Statute. Kenya's reluctance to ratify the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance, adopted in 2006, gives room for impunity to thrive. Jokanyo e piny owacho kaachiel gi apisa mag riwruok mag piny owacho e kaunti ma Kilifi ochiwo siem kotenore gi midhiero mar ngaji e kaunti no kaluwore gi koso koth kuom kinde malach. Midhiero ma kama oweyo jodak mathoth gi nok mar chiemo ka koro jokanyogo ogolo siem ni ponono na chiedh nade ma kamano ok oked godo e kuonde ma kamago to biro yudo midhiero mokalo e kinde mabiro. Komishona mar kaunti ma Kilifi Josephat Biwott, ma en jakom mar kamati moyiedhi e kaunti no, oyango ni kech kod oro oduoko piny yuto mar bando nyaka tamalo 33, ka bende owacho ni nok mar pi gi chiemo osekelo midhiero e sub-kaunti ma Ganze, Kaloleni gi Magarini. Short rains ile ilipita tumekuwa na below average na production yetu ilikuwa chini sana, hata hatukufikisha kwa mfano mambo ya mahindi, it was less than 33% ile harvest walipata. So tumekaa na tukaangalia kwa umakini upande wa maji. Tumeona kwamba ile maji iko sasa itabakisha tu in the next 1 or 2 months itakuwa imeisha, especially on the areas of Kansa, Kaloleni na Magarini. Currently we are not that okay in terms of food security. Once the health department talks about increased number of malnutrition within the health facility, that means our communities don't have enough food at the household level, and then so this needs partners and people to come forward for intervention. Kwa hivyo kwa mtazamo na baada ya kufanya hizi assessment mara kwa mara, tunaona kwamba ipo haja kama kaunti na washirika tulio nao sasa kujaribu kuingia katika unyunyiziaji wa maji, what we call irrigated agriculture, kuweza kutatua hili tatizo on the long term approach. Jatend migao malo kod dongruok ma bombe Alice Wahome olando chwalo cheno magedo e bombe migero e lony manyasani e Konza e kaunti ma Machakos e nyasi mar yango kar gedo manyasani mageto abedo kod puonj nonro kod dongo sekta mar gedo. Jatend migao no lero ni gero bomano e tielo mokwongo biro mwonyo siling bilion 2.7 ka duto te nyalo biro romo bilion 9. Jatelo mochung' ne cheno mar Konza no John Paul Okwiri bende owacho ni cheno mar gedo no dhi nyime makare kaluwore kod sir mar piny owacho. Phase 1's cost is about 2.7 billion shillings. We are looking at maybe 9 billion today if I had the money for the entire project. But that is likely to change if we don't take off the whole, project together. And it's really not possible to take off together. We already have designs done, feasibility studies complete, and that is, of course, money we have put in. How do we raise the money? We are looking at Exchequer, the Treasury, and possibly PPP model. We can confidently say that we are ready. You are able to see that all the infrastructure work has been completed. This week on Sunday we'll be getting connected to the power. Kenya Power is going to connect us to power, and that means we'll be able to power all the plants that are here and all the facilities. Moko kuom jood bura mawuok e kaunti ma Nyamira kowuok oko mar kwedo deko mar sirikal chwalo pesa e skunde ma primar kaachiel gi mago mag secondary gi kuonde tiegruok mamalo.
ka giwuoyo e rombe mopogore e gwenge mag West Mogirango e kaunti ma Nyamira. Jaod bura ma gweng'no Stephen Mogaka kod jaod bura ma kauntino Jerusa Momanyi okwayo sirikal mamalo mondo ne ni omenda go ogol mapiyo e neno ni jopuonjre ok oyudo pek e yore mag somo. Bende jood burago oseyo sirikal mar kauntino kuom jwang'o kuonde tiegruok mag tije lwedo mong'ere kaka TVETs e kauntino. Isaac Okech nigi ler mathoth. E kinde ni masir ne jopuonjre mag primary, secondary kod mbalariany nyuolo paro mopogore opogore. Moko kuom jood bura kowuok e kaunti ma Nyamira okwayo migawo mar somo mondo oyud duoko ma osiko mar siro somo mondo ne ni somo dhi mbele maonge rochruok kata matin. Mimi naomba tusisingizie ati koti imesimamisha new funding model, watoto wetu waanze kuhangaika katika university zetu bila capitation, bila help money na bila pesa ya serikali. My brother, my learned friend CS of education, just go back to the old funding model. Patia watoto wetu pesa, ndio mjumbe nijue balance ni ngapi, niwaandikie basari. Katika universities zetu saa hii wanafunzi wako na shida sana. Wanafunzi wengi wanatakikana kufanya mitihani, lakini kila wakati wamefukuzwa. Mpaka lini? Mpaka lini watoto wetu waendelee kusumbuka katika universities? Wengine wanaenda migomo. Kata kamano jood burago kod jotij kaunti osayo serikal mar kaunti ma Nyamira ewi wach jwang'o kuonde tiegruok tije lwedo mong'ere ni TVETs ka gikoni madhi tamo jopuonjre yudo lony madwarore e piny masani. Nilivyokuwa napita kule Geita, I'm sorry to say this, that institution hata capitation wanafunzi hawezi fanya practicals. Mimi mwenyewe nimepita leo nihakikishe nione ya kwamba ni Isiti Kitutu Masaba ndio kuna shida. Nimeshangaa West Mogirango pia kuna hiyo shida. County, please amuka. Mjue ya kwamba TVET silikuwa devolved. Hiyo ni kazi yenu. Kumekishwa ya kwamba kuna vifaa ambavyo vinatakikana kuwa katika institutions zetu ambazo wanafunzi ambao ni watoto wetu wameenda. Watoto wasiende hapo kukula, walale na hakuna kazi ambayo inafanyika katika hiyo mashule yetu. My humble plea to my governor and the county government, just deploy the necessary training equipment to all our village polytechnic, and you are guaranteed that once our students are admitted, tuta disburse hiyo basari yetu iende kuwasaidia. Isaac Okech, Ramogi TV. Weg loche mating'o sike ose okang' maten kaunti ma Mombasa madwaro juogo loche duto madonje dhowath ma Mombasa $700 kuom lori ka lori. Kane gilose dhowath ma Mombasa bang' bago twagi tend wadhno, jakom weg trela e pachoka Paul Moiben okoni tend kaunti ma Mombasa ne okosumo pachgi ewi okang' makamano kendo ramo ni ogidhi chulo omenda no. E okang' masani koro kelo dhungruok mapek ma trela madonjo kendo mawuok e dhowath ma Mombasa, gino mabende ikoni rocho chenro madhi nyime dhowathno. Tend kaunti ma Mombasa geto mar medo yudo kwan mar omenda magisebedo ka gichoko, gino maweg trela koni ok oluwore gi chik. Tractor coming into the port pays, kama ile tractor sahi analipwa 2,500. Mafuta kuingia hapa ni is 1,000 bob. Alipe levy ya 700. Amebaki na kitu? Si ametoka kwa biashara? Same to truck owners. We are not being local transporters, we just ni kazi tunafanya pesa kidogo. So hii kitu kwanza tunataka tukae chini na governor tuone the best way out. We've had a meeting with KPA and KPA have told us to go and sit down and thrash it out with the governor. So sisi tunatoka hapa tunataka kwenda tuelewane na governor. Na tunasema tunataka stakeholders wote wahusishwe. Because as of today we don't have winners. We are all losers. KPA is losing. We have lost already the first shift. First shift imepotea. Muangalie jam imefika Jomvu. Umedo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV ka en chenro mar Migago. Wadhi e yweyo mar ariyo to kapok adhi e yweyo aneno ote mari Tomo Goyasure
iwacho ni wan kod nyithinda kaka Small Ben kod nyamera Ruth Ayuo to gi mama na Damar Sure waneno Ramogi TV e yo makare. Kaito ote machielo kaneno Ramogi maler kantiere Kopanga Boda, mano Kevin Otieno. Aneno Ramogi an Migori Edna Nyakarungu Otati. Kaito machielo bende wacho ni Ramogi neno malera an Junior kawuok Sangla kendo migago ler mokalo. Kik idhi mabor, pod aduogo gi mathoth. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. To cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it?
Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke. Negin sigendni Lakini aningine za mini bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Ko nyoke dwan ta pomo nyargi. Koro no bimo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich Abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni, riwruok mar jotich e pacho ka KOTU koro jiwo pinje mantiere Afrika mondo ber chenro mar timo ohala e kindgi giwegi kaluwore kod lokruok masani pinje mag jowagunda keto kotenore kod pinje mag Amerika mar duoko chien tudruok gi pinje Afrika. Koloso gi jofwambo, jalup jagoro maduong' mar KOTU Caroline Ruto olero ni Afrika nyaka koro nonre matut kendo ber weche mag ohala e kindgi giwegi. Ruto bende jiwo sirikal mondo ber chike manyien matayo chenro mag ohala e kind piny Kenya kod pinje maoko kendo ywaka kendo okwayo duond riwruoge motelo ne jotich e sechegi mondo los chike makamago. Policies pursued by US President Donald Trump as well as the trade approaches of Western countries have made it abundantly clear that Africa must prioritize intra-African trade to achieve economic self-reliance. 2, at a time when protectionist policies and geopolitical tension threatens Africans' ability to access global markets on fair terms, the African Continental Free Trade Area, that is AfCFTA, emerges as the most valuable pathway for economic prosperity across the continent. Trade, union rights, and workers' voices must be fully integrated into African free trade implementation framework. We are all aware that the implementation committee are in place, but the workers' voice are not there. The success of this agreement depends on fair, inclusive, and rights-based trade policies that not only increase market access, but also create decent jobs, protect labor rights, and ensure fair wages and working conditions. Workers must have a seat at the table. Japuonjre moro mochando maende noweyo sikul nikech onge mar omenda mar somo. Gikone to nyalo buonjo bang' yudo thuolo machielo mar dok e skul kendo dhi nyime gi sombe kaluwore gi chenro manochak mar siro jopuonjre ma wigi bith to wuok e anyuola mayuto gi nok e ward ma North Sakwa e kar chung' od bura ma Bondo.
Charles Juma Ohanga manoweyo skul e klas 11 higa mar 2023 odwoke skul secondary ma Kitambo e bwo chenro mancha nochaki gi MCA Makon ma North Sako Ward Oliver Arika maduoko e skul jopuonjre ma ok nyal dhi nyime gi somo nikech nok mar omenda mag somo. Koloso e kinde duoko japuonjre na skul, Arika nowacho ni dwaro mare en neno ni nyithindo duto mawuok e ward no somo mi ochopo lekgi. Waka ni mheshimiwa nasomo Kitambo for the last 3 years, that is from 2000 to 2023, and kana chope from 3 to now drop out because of school fees. To kana ng'iyo result to naido ka nyathi ma bright kabisa because the grade mane en go ne B-. And again, ka ng'iyo subject, what impressed me most ni nen gi A plane in Form 3, and that is a confirmation ni en nyathi mariek. Did kana temo wuoyo kode mawacho ne to koro kada konye now. But Charles no plead koda kono dwaro a second opportunity mondo dog e class. Kano ogona simu ne wacheko records mondo wang'e ni to nyathini en nyathi mane. To nwafwenyo ni en nyathi mosebedo ka ugeno somo to ok nwang'eyo ni wach fees emomiyo endala. Koro nitiere cases moko mamako nyithindo yor fees to samoro chunygi dhiol kalure gi kaka dala chal mi fweny ni koro gionge skul. Adwoko ne jatenda erokamano mang'eny kuom kawo makona lwet nyathi Charles odwoko skul kendo jopuonj obedo joneno kaachiel kod jotendwa moko obedo joneno ka okawo Charlie odwoko skul. Mano en ng'wono maduong' ma Nyasaye otimona. Gimano penje maduong' ni dabet ang'o in life, takoni adabet engineer, electrical and electronic engineer. Koro abiro skul an kona an gadier ni engineer tadhi bet. Kendo ose assure ni kapona pass mabe an gadier na dhi pass. So kadhi mbele nyalo miya support gi tako timo na sani. Jatend piny William Ruto itoko chenro mar go kogno jopiny madwaro kawo opande kata obok mar wuoth e passport e counties mayudore e kiewo mag Kenya gi pinje ma oko. E ote manochwal ne ute mag fwambo, jatend piny oyango ni chik ma kamano osebedo ka rocho ratiro mag jodak mag pinje go e counties ma Mandera, Wajir, Garissa kod mamoko e yudo obok ma kamago. Ndalo achiel kende bang' chiwo singo mar golo chik mosebedo ka chuno jopiny modak e counties mokiewo kod pinje ma libamba mondo miyo ogo kogno mar ng'eyo nonro mathoth motelo ne miyo gi obok kaka opande kod passport, jatend piny William Ruto ochipo singo kendo wito oko chik ma kamano. E ote mane ochwal ne ute fwambo, oyango ni chik ma kamano en ataro mar pen chik mawacho ni ja-Kenya mora mora nigi ratiro mar yudo obok ma ichiwo gi sirikal mayango nonro magi. Jatend piny medo wacho ni ja-Kenya mora mora ma osechopo higni 18 nigi ratiro mar yudo opande kalure gi chike ma pacho kae. Omedo wacho ni pend chik kare 27 yango ni jo-Kenya duto romre e nyim chik kendo nigi ratiro maromre. E wi mano, jatend piny ogolo chik ma wito oko chik mar goyo kogno jodak mag counties go e kinde mag gikawo opande kod obok wuoth mar passport kochakre kawuono. Migepe mochung' ne miyo jopiny obok makamago bende ochik mondo miyo obed katimo lokruok mar wito oko chikego manyalo rocho ratiro mag jopiny. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jokedo ne ratiro mag nyithindo kotelnegi kod komishona mar kaunti ma Migori Kisilu Mutua ojiwo oganda duto moting'o jonyuol mondo konye kedo gi weche mag ndiko nyithindo e tije mong'ere kaka child labor masani medore e dhowedhe kod kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori. Joma miyo ler kowuok Migori. Labor en achiel kuom midhieche madongo majuko nyithinde kaunti ma Migori ma piny owacho korego moko mago mag piny owacho osebedo kadhi nyime kod kedo godo. Midhiero nenore ahinya e alwora ma Nam Lolwe kuonde ma kunyo mula kaachiel kod mamoko. Wan jopuonje mathoth to ahinya ma yawuoyi oseo skul kendo koro donjo e tije ma kunyo mula kaachiel kod lupo e Nam Lolwe. Ka nyithindo odhi e lupo to yudo ka samoro yudo pesa mabup e lwete. To en pesa maraka mabiro e sama tin. Giringo giwe skul ka gidhi e lupo, ka gidhi e yiedhi nikech kech mar sama tin kende.
To wang'eyo ni nyathi ka nyathi, wang'eyo ni somo tek. Kendo somo ka ng'asi somo, samoro idhi maonge chiemo, samoro iwuothi idhi kama bor. To nana, nikech gikone, tidhi yudo gima ber. Nyaka sandruok ma jolupo dho wadho makithe gunga e sab kono manyatike dhi nyime kod timo penj nyithindogo ma oseyo sikul kendo donjo e lupo. Kwan nyithindo maromo 14 mane oseyo sikul kendo donjo e lupo oseduoki sikul e bwo apedhani ma itimo kod jolupo e dho wadhno makithe gunga e sab kono manyatike. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisumu Mutua wacho ni piny owacho sirore koro moko mar kedo kod midhieroni ka bende koro kwa jonyuol ni kod nyithindgi duto koro bet e sikul. And it is something that we can do given that GAO is spread all over. But sometimes our concern is when the community seems to appreciate, to embrace those activities. But anytime you feel that one team is reporting this is happening, then we are very happy. Kisilo wacho ni ndiko nyithindo tije en gino mantiere tok chik kendo chatero mag nyithindo. What we need to do then, because these are our community members, is to maybe I impress on my teams then to work very closely with a view to get information and also to mitigate. Because we know the chiefs are present all over these areas, it is possible for us to have interventions. We share also our contacts with those teams so that if they are not reaching one officer, they can be able to reach us so that we are able to respond and respond so timely. Apisa maduong' e migaono ma ochwechego ma kit chwech e kaunti ma Migori Ngiro Sodhiambo wacho ni giseango ne nitiere jopuonjre mathoth to ahinya ma odak alworano mar Nam Lolwe ma kod donjo tijego mag lupo kendo ringo weyo sikul. Wadwa ni mondo wawach ne nyithindwa ni mano e ohala ma ginyalo goyo e ngimagi duto. Kata ka in jalupo ti jalupo modhi sikul, tibiro lupo e yo maber maloyo jalupo moko dhi sikul. Omiyo aywak kasayo jonyuol ni ka nitie nyathi moro amora mowe sikul odhi lupo e nam, jonyuol manygi ure udi, golgi, ahinya nyithindwa machuo. Piny owacho rogo moko mago mag piny owacho ojiwo jonyuol mondo kone nyithindgi koro somo motieko kendo ok ondikgi e tije kapod gitindo. Wan kaka department mochung' ne kit chwech wadwaro ni nyathi ka nyathi oyud ratiro mare mar dhi somo kendo dhi e skul. Waseketo mikakati ma wawuotho e schools kendo adwa go erokamano ahinya nikech higa mokalo nwayudo thuolo mar wuotho e sikunde ahinya secondary schools ka wa mentor girls kendo ka wanyiso gi ber mar somo. To wamor ni most of schools mane wawuothe nyithindo timo maber kabisa. Pod wadwaro extend this program. Medruok ma kwan familia ma nyithindo ema otele bang' jonyuol gi wito ngimagi ma idendo kaka children headed families gin moko kuom gigo ma itudo kod medruok ma kwan nyithindo ma oseyo sikul kendo ndike tije. George Juma, Ramogi TV, Migori.